Jumani janeno marwa dwana nyisi ni kawuono wadwa wuoye kit pith mar alot mar ang'ina kata kihero cabbage. Ginang'o ma in iwuon ing'e kit alot ni. Thoth ji sani kaluo kae osebedo ka pidhe kaluwore gi kit size mare kata kony ma bende osebedo kokonyo go ji alworage. In kaka jalno ma bende neno chenro wani odiochieng' ma kawuono bende diher ni pidh alot ni mondo konyi gi jogi kata ka in iwuon itiyo kode ka gino mabende nyakonyi korka pesa kata ohala. Omiyo chenro mar Jumani antie kamoro ni Homa Bay County, Rachuonyo East, location mawadendo ni Kokwanyo. Odiochieng' ma kawuono an gi japur miluongo ni Alod Otieno. Jal ma bende nigi lony mopogore kaluwore gi kit cham ma en owuon opidho. To odiochieng' ma kawuono wadwa wuoye kit pith mar alot mar ang'ina. Yiena mondo akaw thuolo mar wakie chenro mar Jumani kaka pile denda ni Alori nyaka Black machiegni. Wow, Alori. Karibu. Ndalo mang'eny. Thank you so much. Karibu, ero kamano. Wantie gi Zak, the agronomist. Amor kabisa. Ero kamano. Kawuono wacho na bi alimu. Kuma biro na mokwongo. To achaka wacho na nuo. Wambe waruaki kendo waruaki kabisa. Edo kaka upogore. Kasa ni nyanye manitie. Malo kucho to njugu gimoyugno no mano njugu. Koro odwa terie kabich nikech kawuono mele mar kabich ema neno ka omori. Ero kamano. Koro wadhi e kabich. Daher ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima in iwuon e timo odiochieng' ma kawuono. Iluonga ni Alod Otieno Ochieng'. Mae kama wantie iluongo ni Kokwanyo location. To wan e sub county miluongo ni Rachuonyo East, wan jo Homa Bay County. Arwaku ahinya e pinywa ka. Inyalo tero wae okenge kata process mar pidho kit alot mar ang'ina ni kata cabbage. Cabbage en alot mana madwa chalo gi skuma wiki. Pogruok ne ni en koro ong'ino. To pitho ne bedo mana chalo kaka skuma wiki. Nikech en bende gime kuonge timo kuonge imanyo kodhi. Kese manyo kodhi maber kaka wan kodhi mwa pedho ni iluongo ni Gloria F1. To Gloria F1 ni be ober no mabera nikech be en mwaneno ka environment maka osiute. Kendo kuonde mipidhe waneno kodhi maber. Ipidhe e both a greenhouse to gi open field. Kendo ka indika wang' ineno, wang' ning'e ka alwora mar greenhouse kama nitie kabich moko mwapidho gin koro gichalo gima nie open field. To iye ka to koro en inside a greenhouse, en beto liet matin. Koro kabich kapok kiseyudo kodhi tiloso seedbed maber. Kiseloso maber kabisa mipuodho miketo ne mbolea tiludo. Kiseludo to pi oyudo maber kato kabich tiye mayot ok theki. Mano yo achiel minyalo loso seedbed. To tinde sani be nitie yo masani ma watiyo gi gik moko ni seedling tray. Nitie tray moko, nitie tray ma wakele e lo molosi, ok en lo aloya, mwaluongo ni pitmos. Koro kwaseketo gi pitmos no time wapidho gi. To kabich wuok piyo to kao jumbe 3 kende to seromo. Seche ma irite uticha tiloso kamidwa pidhe. Koro kaka wan anyalo wuoye kaka kipidhe gi oko kata kipidhe greenhouse. To kawuono agombo mondo jowinjo oyiena mondo awuo mane e greenhouse. To ka nitie piny moro amora mipidhe go oko bwanyalo wacho. Koro ma e gima iluongo ni seed tray mwapidho gi. Koro kwaseolo lo miluongo ni pitmos ka to wapidho seed achiel. Kato waolo ne pi. Pitmos no negi gine moromo.
nigi manyiwa moromo, koro ok wathagre gi keto manyiwa. Koro koseti, koro mae gima wacho notieke jumbe 3. Kata en ready, wawuodhe awuodha, wadhi pidhe. Ang'o mano mijing'o kata motivation kata gombo mar pidho alotni? Mokwongo, kendo amedo go erokamano ne jo Ramogi. Kanwa features kuma wiki, ji negona simu mang'eny. To jomoko be negona simu ni to kabich be kibede. Koro aparo ni to ke kabich be ji dwaro. Jomohero kabich ng'eny. Kaeto koro ema okela mondo apidh kabich. Koro kachaka yudo gi wach moro ni kabich ne dhi duoko na wilt chien e greenhouse. Koro to omedo aja saidi mondo akel kabich. Mokwongo, kaka marwa ni nwapidho e seed tray. To ka ng'ato pidho ok e seed bed, to nyaka ikwong igeng'negi, iket tipo. Ikwong igeng'o ne tipo mondo ka koth ochwe maduong' to kik run off, ywere kata med yike mang'eny. Koro omiyo wakwong wakedo nega sambro moro e wiye mogeng'one. Mano mokwongo. Mar ariyo, gimachielo mwamiye, wamiyo wuoyo. Wan watiyo tego wuoch dhiang' nyaluoni, kendo wayudo ni ber kabisa. Mar adek, nitie kute moko manyalo chame, manyalo ng'ade. Koro nitie yath ming'iewo migoye to riembo kutego. Kato koro kabich ber abera. Pogruok mane mantie kit alot ma opidhe greenhouse aina kuma wantie ni gimoket oko kata open space? Greenhouse wani, kunene kaka nenni, greenhouse inchi wapidhe nyanya. To ka nyanya nosewuok to wanafwenyo ni nitie, there was some small problem gi nyanya. Ma nyanya ne gimoro biro ne dwa mako miluongo ni wilt, bacterial wilt. Koro wapidho kabich ni as a biological control mar wilt. Koro emomiyo wadecide neno wapidh kabich e iye ka nikech be rotation kata greenhouse ni nyaka tim crop rotation mondo oywa tuo mang'eny go. Koro mane omiyo wadecide kwaseyudo advice from people ni biological method is better than spraying chemicals mang'eny ni mondo unegnwa tuono, to be ji osetemo onge chemical manego bacterial wilt mayot. Ageng'a. Koro nwafwenyo ni the biological means ni ber. Koro nwadecide ni mondo wabi watigi greenhouse. So the first advantage ma greenhouse, momiyo nwadecide on greenhouse was to control the wilt mane greenhouse. Number 2, greenhouse is very convenient. Nikech ya, kabich ka nie greenhouse kama, tuoche mang'eny wageng'one. Nikech greenhouse ka chieng' moro makech madwa chare ka en oko cha, wasegeng'o gi gima ni malo no. Then yamo donjone nikech maendi en net, insect net. Koro kute moko madwa biro ni dwa chame onge kama gidonje. Koro geng'negi. Then kawuono to wadonjo mana nikech wasechopo level mar harvesting. Kapok ji odonjo ka, to kuch ka ok yiene ji donji, iloro kuchocho. Koro nitie gima inyalo lute tiendi mondo neg tuo moro amora minyalo donjogo, kato koro kabich oling' maonge tuo moro amora. Then also the cost, iluongo nang'o, maximizing space. Ing'eni kama wapidhe maendi, magi gin kabich 1,000 kama tin ni. To maendi ka nikete field oko kucho, tichiegni kawo nus eka kama duong' ema kabich 1,000 donje. Koro nitie maximizing mar space kitiyo gi greenhouse. Other than maximizing space, nitie kaka chemicals idhi tiyo, nitie cost savings. Idhi tiyo gi chemicals matin. Nikech tuoche thin. Koro gima idwa spray ka onge. Then gima duong' moloyo ni soil be okonyi rito ma concentrated. Alot mar ang'ina ni kata cabbage dwaro pi marom nade? Alot mar ang'ina ni dwaro pi mang'eny. Tek ni ok en pi mochung'.
tieni ok onego bed ni en pi moflad mologi, but idwaro ni lowo ng'ich ne seche te kata omodho mana maber. To nitie stage moro ma kosechope to koro iwene pi matin, nikech kiketo pi mang'eny to onyalo kuot mang'eny ma koro barre. So en pi ma moderate ma ok we lowo tuo. Sensitive ka lowo tuo to ong'wony piyo piyo. So kiyiene ni lowo tuo. Emomiyo wahero ni itime irrigation. Kech open field ok inyal predict, koth nyalo lal kata juma achiel, jumbe ariyo ma kabich tuo nie pap. Koro watemo advice jopur ni gima ber ipidh gi irrigation. Kama inyalo yude pi. Kaka wayudo pi, wago pi koa e aora miluongo na wach. To bire tangi kucho, kata koro drip line ema kele koyaw ayawa ne. Sasa moyaw pi to pi bira ka. Erokamano. Nyakwa Ramogi Ajuang, wadwa ni wakaw dakika moko machuok, wadhi e yueyo, aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Asayo umondu konya. Devika kamoro achiel ganyuola nete. Gin jokwoge madongo. Kapo ni nitie ng'ata kanyo mawinja. Asayo ni konya. Please. Tungine no ka one take a strong connection. Wachna kuma doli mamsintie sani. Nango halin. Ini wuoyo mana ka gima doli en osiepna ma en kapok odhi kamoro amora nyako kwaya thuolo mar wuok. Waya anang'ei maber. Adwani wachna kuma doli mamsintie. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Machiegni kendo janeno marwa kidieny mar ariyo ka odiochieng' ma kawuono adwa na pari ni antie kaunti mar Homa Bay, Rachuonyo East, Kokwanyo location. Odiochieng' ma kawuono wawuoye kit pith mar alot mar ang'ina kata kihero cabbage. Wadwa ng'eyo kit nafas kata spacing ma onego bed ni bedo e kind cabbage achiel gi nyawadni. Daher ng'eyo japur ma wan godo odiochieng' ma kawuono ni to nafas bedo machal nade puodho kae. Kaendi nwatiyo gi drip line. Drip line gin pipes matindo makelo pige. To drip line gin 15 centimeters apart. Koro wakala ariyo kata wapidho e kinde kanyo. Wakala achiel kwakala achiel kata odong' 30. Koro waketo each 30 centimeter apart. Kendo lachne be 30 centimeters. Emomineno kwaketo drip line ariyo per bed. Gin managerial practices mage kata rita mage ma iniwuon kaka japur itimo kama ka samikeyo kata samitero cabbage gi chiro tiyudo yuto makare. Mokwongo en very important mondo wadhie cost saving. Tiende ni wa make sure ni wa save cost kaka nyalore. Koro wawuok e gik moko miketha mang'eny. So achiel kuom gik mwatimo en ni wa make sure ni wang'eyo kodhi maber madhi nyaknwa. Mar ariyo watiyo gi yore ma ok nengo gi tek ahinya. Kaka sei wakelo manyiwa mana mar dhiang'. To koro miyo waketo manyiwa mar dukacha mana matin. Kanyo wa save cost. Then other cost saving measures mwatemo save on labor. Nikech pur en very labor intensive. To nikech en labor intensive, naturally ng'a dhano nyaki bed bute. Kaito odhi tiyoni kendo giri no bedhe tim maber kake dwaro. Koro ing'e ni kiweya ni in iweyo sime migoyo ni wang'o timma mano asetemo mayudo kok donji. Mayudo ni the best practice and the best managerial practice and to be there, bedo kanyo physically. Ineno gimitimo
kendo idhi mbele. Then lastly, pur ka weche ne thoth. Idhana dhana kan kama ok ding'e gimoro amora. So, nyaka ikel expert. Kama incha yudo mabe agombo mondo ang'isi nyikwa Ramogi. Ni ng'eny jopur orelai e expert mantiere e agrovet. Nikech jokande gin jouso. En gimogombo ahinya mabe ka ber to de giloko kitgino. En gimodwaro maber ahinya nang'o ouso gigene. Koro biro manyo ni yo moro amora ma mondo ing'iew go giri. Koro dhi ng'isi ni ma dhi timo ma, ma dhi timo ma, ma dhi timo ma. To ng'enygi, I'm sorry to say, ng'enygi ok otimo agriculture ma practical. So it is important mondo ibed gi an expert. Omiyo wan kaka farm wani wantie gi an agronomist. Chiro kata market chalo nade sani mar alot mar ang'inani? Pod watiyo gi local market. To kata kwa temo nwuok oko matin, to watero Ugis, watero Kindu, watero nyaka as far as Homa Bay, to rumo. Kamoro be nitie samoro ma ka johala ogine to gibiro e puodho ka to gikawo. One very flexible. Kabich ni ng'eni wach ne thoth. Mokwongo tik onge gi sukari. Koro bedo no onge gi sukari no, ji chame nyaka joma nigi diabetes. Bedo no onge gi sukari no, miyo kata jok ma nigi tuo mar heart en convenience. Ginyalo chame. Other than that, kabich nigi vitamin. To kabich be nigi ka istagi ich ma digestive system, ich ma digestion thago. Kichamo kabich to release. Ka yine dwa kuot, ka gimi dwa ikata jiro gwe. Kabich no e yadhe. Mano gima pok ijionge ni kabich no kidhi loso maber tichamo to iduogo maber. Oteno o improve digestion. To gik mang'eny, gin gik mang'eny ma ok nang' awach gi te. To ber kabich to ng'eny e dend dhano. Challenges to nitie. Mokwongo nitiere high cost. High cost mar samoro petrol, nikech mondo wago pi ka aora nyaka wago gi petrol. So high cost nikech pi kore dwaro throughout. So mano raise the cost. Then number 2, and still on the high cost, the inputs. Kaka yath migoyo. Sani nengo gi tek modhiero wa kata gima timore. Ki compare kata higa mokalo gi sani, nengo yath migoyo go dhi malo. Then other than that, yedhe ma correct midwaro thin e agrovets ma koni gi. Ok ang'eyo nikech maybe ji ok kawo gi mang'eny. Ting'eni gimiyo ji gima gin go. Ting'eni kidhi dwaro gima specific madhi konyo ni gima idwaro, tiyudo ka ng'eny agrovets thin go onge go. Then of course nitie challenge mar market which is obvious. Ni seche moko gigi ready kaka wan rely on local market. Sani kabich wani ochiek to nyithi skul oloro. So it means ni nyaka wadhi wamany kode market elsewhere. Then the other problem wan go be maduong' en pricing. Kaendi pok ji odhie pricing mar per kilo. Ng'ato dwani kabich ki kabich ogo nengo ne be owinjo mana gi lwete, opimo lwete ne to wacho ni ma mima. So ka en situation moro ma it is standardized ma ipime kilo, koro ing'e ni per kilo en ma. It makes work easier. And a couple of challenges nitie mar samoro ma although mano to want to pokwa experience, iketo ng'ato no tini ka to okotim the correct thing.
sana sana sache miketo manyiwa, nitie manyiwa moko mawang'o mimea. Koro kiwe niketo ni manyiwa, in kiduogo to yudo kakare alot owang' to gima owang'i koro in ikia. To wan wase discover ni kare manyiwa nitie kama kokete to wang' alot. So those are challenges mag wan go sama pidho cabbage. Erokamano. Anto pod amedo jiwo nyikwa Ramogi ne chiemo gi mwandu ni e lowo ka. Nitie joma kunye nyaka piny nyaka wang' yud gold. Tini ng'a ok nyal kunye nyaka piny mondo yud gold no, in bi wapur. Mokwongo, pur kipuro to gima nyinge nindo kech. Onge program ni. To kisewe moki nindo kech, ochako kelo ni pesa moro matin. Ere ng'a ok dwar pesa. So, pesa nika. Makate, in gi pesa makate ka rambi moro ni e kanisa, inyalo chulo. Wuoth moro kumaki, ok ikwa ng'ato pesa. Idwa dhi e liel moro. Kidwa timo giri moro, ok ochuno ni nyaka ikwa ng'ato pesa. En pesa miyudo mana ka, e lowo ka. Lowo pima matimo nono mang'eny gi, e yuda ka. Ka ok kamano, to karwa ka ji nyalo limowa, kendo ang'eni nitie jomoko moseng'eyo mabira nyaka e farm ka. Limowa. Wan gi farm maduong' koa malo kucho nyaka loka kucho. Ji bire nenowa kendo wan free. Jomok nyal chopo to waja chiwo namba. Namba wano ng'at madwaro penjo kata penj moro to yudo wago. Kata idwaro mana agronomical services. Midware ni mondo wabui iri mondo watimni magi ma. Kisechopo kodwa e namba no tiyudo wayuda. Namba machiwo en 0727 kaito 746 886. Koro magi wacho ni baina magi wadhi golo gi kawuono oh. Gin bread. Very good. Koro saromo. Oh. Koro saromo di chiro ya. Ya. Mundo. Koro iweya e lwet jalony. Erokamano. Ber. Idhi nade? Adhi maber. An iluonga ni Zak Otieno Okelo. Agronomist. Ya. Erokamano. In kaka jalony kata agronomist. Ma kit tich ma isetimo kuom kinde marom nade? Tijni nachako 2010. Kan kamoro ni Kitengela. Masana par ni en gimoro higni 14 kadhi 15. Katimo tijni. Atimo kabich, atimo kitungu, atimo nyanya, atimo kimoro minyalo puro. Maga ber. Gin kit tuoche ina mage manya ino cabbage to ng'ato nyalo timo ang'o kamaka ogeng' kit tuoche gi? Tuoche cabbage nigi tuoche. Tuoche ma en godo tin ok ng'eny ahinya. Sana e tuoche mag kute kaka thrips chande. To fungal bende chande. To kisebedo kod program mar cabbage ni, tibro panga chieng' mipidhe cabbage ibro ng'eni cabbage ni kosechopo wik makama onega tim ang'o. Koluwo wik machielo makama onega go yath mane mondo itam kute ka kik chope cabbage no. Cabbage no bro dhi maber to en mana tuoche ariyo, thrips ema chande gi fungal. So mago kisebedo gi program maber to cabbage no lera. Ne jal ma bende samoro deher manyi bang'e koseneno chenro wa odiochieng' ma kawuono, ere kaka ng'ato nyalo tudre kodi mondo yot obedie samo manyi? An kaka Zak na inyalo yuda kokale namba mar 07 06 30 20 72. Inyalo nuoyo 07 06 30 20 72. Mane yuda. To ka in gi problem moro amora tiluonga kapok itime ma gino kethore. Iluonga ka gin gima kok wadwa chako. Tang'isi ni kidwa chake to wachak kama kok wadhi kama. Kiluonga kosekethore ting'eni ok anyal time. Mana bro ng'isi ni wagol mano oko.
to wachake manyien kaka an mang'eyo. Koro kokethore kochakore sano tipenja. Manyiso ni kata ka idhi e puoth ng'ato mibedo kikonye, in iwuon ibiro bedo king'iyo kaka gini dhi mbele e puodho kata kaka otimore maber e puodho. Nikech koro an e dak tach gino. Koro biro chuno ni kasemako puothino tabiro ng'iye tem ka tem, tabiro cheke kako dhi. Kaneno sign moro amora manyiso ni ma en tuo ma kama, tabiro ndiko yedhego, ora abiro ng'iyo yedhego tikelo. To akelo ni nyaka iri kanyo. To wang'isi kata nyaka kaka itime, kaka igoye. Kisegoyo, to puothi nene sawa. Kamano. Erokamano ahinya. Erokamano Lori. Aye. Odiochieng' ma kawuono adwa nagoni erokamano in jalo mabende ikawo thuolo ni mineno kit chenro ma kawuono nwarito kendo nwapangoni. Ka kawuono ne wawuoye kit alot mar ang'ina kata kihero cabbage. Achiel kuom gigo ma daher ni ng'e kuom alot ni en niya, ne jogo ma bende samoro gombo noduok dendgi piny, iwacho ni kitiyo gi alot mar cabbage ni onyalo konyi duoko del piny. Mar ariyo, ne jogo ma bende nigi health digestion system mabende samoro nigi gik ma hinyogi, iwacho ni kichamo alot ni bende oyomo del kabisa. To adwa ni ng'e ni achiel kuom pinje mabende tiyo gi alot ni kaka alot mabende gihero kabisa. Owacho ni Russia tiyo gi alot ni kaka alot mabende gigeno kendo gitiyo go odiochieng' mang'eny ndalo duto. In kaka japur to samoro diheri mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote kitiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke kata inyalo oronwa ote machuo kitiyo gi SMS namba marwa ma en 236000. To nikech iwacho ni gimoro amora machakore nyaka bed gi gikoni, ina mondo akaw thuolo mar goni erokamano in jalo mabende ni kawo kinde mineno chenroni chakre no wachak tae nyaka sani wachopo giko. Ka ruoth oyie wachak warom juma manyien. Luongani Alori nyaka Black Oreti Masani. Mondo mine chenroni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.